Igane jodolo go bende okwayo josiasa mondo yal kwe e rombe mag siasa. Baer kwayo ji duto mochung', ji duto malaro kome mopogore, ji duto manie Kenya mondo bed kod kwe. Ne jowetewa ma jo IBC wakwayo ni mondo yiero bed yiero manigi muolo gi kwe ma weche moko ok bed iye bang' yiero. Bende wakwayo ni security jok mabro kelo koko e weche manono ma related gi yiero ok wadwar. Wan kaka jo kanisa wakwayo kwe makende during seche makoro wachomo yiero ni mondo pinywa ni obed gi kwe. Ok wadwar cases mag thoe mawuok kinde ka kinde miyiero e piny Kenya. Daher mar kwayo jowa e kinde mar yiero ni kaka yawuotwa osetigo e yo marach mar kelo lweny ka gi kacha. Akwayo jonyuol mondo miwuo kod nyithindgi mondo kik yie donj e timbe mabilago nikech biro miyo gik maricho timre kata ging'ad ngimagi kapod gitindo. To maduong' walamo ne piny Kenya mondo mi obed gi kwe kendo wabed gi horruok e seche mabiro gi mondo wabed jok moko mochanre kendo mobidhre. Mane gima wawuotho ne kwa demonstrator i Bondo mondo mi kwe makende obedie.